Nyakorongo jonka mura mintiere oseromo kanyo sa 7 mar odiochieng' mar chien tarik 12 dwe mar 9 higa mar 2025. Kamoro mintiere machiegni weche mago manyien mag migago ka mokwongo wayud thuond weche manyien. We have agreed in the security team that there will be a major crackdown with the support of security officers from the national level to support the county security team to bring order in the border sector. Jatend migao mararita Kipchumba Murkomen osiemo jo boda maitudo ginjore ni sirikal biro kaunegi okang' mager. Duond bura mar ODM ochiwo oboke ne moko kuom jogo mabiro chung' e yiero ma adundo ma ochan giko higane. Following charges were prepared under South Sudan laws and applicable international laws. 1. Murder. This is in accordance with Section 206, Penal Code Act 2008, in particular the killing of Major General David Majur. Mane en jalub jatend piny mar Sudan mamilambo Riek Machar odonjene kod ketho mar nek kaachiel kod rocho ratich oganda. Nyakorongo jonka mura mintiere machiegni weche gi yone Roma Adimba kamedo mana paro niko pogre gi wang jowi inyalo luwo chenro mano mar weche manyien e mbui magwa mago mag Uganda, Facebook, YouTube kanyakla kod mbui mar X yudo wagi nying mano mar Ramogi TV. Bergora nyaka giko mano mar migago nyinga Sharon Ongao. Kwa chako eni jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen oyango ni report thoe mathoth mosebedo ka ichiwo e county ma Kisii en kaluwore kod ywaruok mag lope. Koloso e county ma Kisii bang' romo kod ruodhi mag gwenge. Murkomen oyango ni kato bedo ni ripode mathoth mag thoe mag jodongo osebed ka iseo kod timbe mag juok. Oyango ni nek mag jodongo ojatim wira ne wach ya kulopegi. Murkomen bendo yango ni buche mag rocho ratich nyithindo osebedo ka medore e county ma Kisii kendo dwaro ni tiere mondo oked kodgi. Jatend migao no bende osiemo jo boda ma itudo ginjore ni sirikal biro kaunegi okang' mager. Independent of political interference. And we want the NTSA to work together with the relevant authorities in county and national government to license the border circles and to regulate and punish those who are involved in criminal activities. Some of these border groups are being used to harass people, beat them, torture, and this is not acceptable. We have agreed in the security team that there will be a major crackdown with the support of security officers from the national level to support the county security team to bring order in the border sector. And we will do so without fear or favor, without ill will, without considering political affiliations. Nyakorongo jong jodongo mawuok Asipulo kwayo board mochung' ne yiere duond bura mano mar ODM mondo tim yiero maratiro maonge mibadhi ne jal mabiro fwadho otiko mar duond bura no e kar chung'od bura ma Kasipula. Ka giloso gi jofwambo e boma ma Oyugis, jodongo go wacho ni poni deo wang' biro bedo e yiero go. Gineno ka pogruok mar paro nyalo bedo e duond bura mar ODM. Kata kamano, moko kuom jolar otiko mar ODM e kar chung'od bura no bende wacho ni kaponi yiero mahuyanga ok bitim to duond bura mar ODM nyalo biro lalo kom ma Kasipul ne kweth mamoko. Watimo mos ahinya ne lal meche mbunge walalgo. To ka koro wadhi yiero mbunge manyien, watim nomination manigi kwe kendo jo Kasipul jomoko ma ok jo Kasipul ka oyowe jo Kasipul obed gi kwe mondo jo Kasipul oyier ng'ama gidwaro ma ok gichuno jo Kasipul gi ng'ato ma kamoro ok bitimo negi gima gidwaro. Nyasaye ema yiero jatelo. Wan to wagomo nombulu to Nyasaye biro keto mbul ng'at mohero dhi malo molojo wetegi. Don kamano omiya wakwayo ni party wa mar ODM nyaka chung' imara mowe piemo bede e plain ground. Mang'ama loyo
loyo successfully maonge ng'ami chak idwaro iywa bade ni ji dhi e court. Wadwaro kwe Kasipul ka kendo wadwaro ng'ano ero manokawo kom niendi karo bede nyathiwa Dr. Ottoman to wadwaro mondo odhi kod kwe kendo wadwaro ng'at moro ma representwa. Kapod ne weche motenore kod yiero eni jodak mano mar kar chung'od bura ma Banisa osechako timo ikruok ne yiero ma adundo ka koro gigoyo poro ne Ahmed Malim Hassan mano mar laro komno. Hassan en owadgi mane en jaod bura ma Banisa Kulo Malim kendo biro laro komno kokadhe otiko mar dundo bura mar UDA mano kochopo dwe mar 11 mar higani. Kaluwore gi jodak go, Hassan ni kare mar dhi nyime gi chenro ma owadgi nochako mar neno ni dwach jodak ma Banisa ochopo kare kendo kako winjore. Jamii hapa tulikubaliana ya kwamba Barre Mahal Hassan atakuwa ana post, maana yake tumekubaliana kulingana kimila ya Kisomali na vile jamii hapa walikubaliana. Na hii miaka 2 tulikaa bila MP. Sasa hii naona tumepata mwangaza kidogo, tunasemekana election itafanyika November. Hiyo siku tunasema hiyo election itakuwa ana post, Mwenyezi Mungu akisema. Jamii hapa zilikubaliana hivyo. Si maoni yangu beke yangu, as Banisa constituency wote tulikaa na serikali, tuna support Ahmed Malim Hassan ya chama ya UDA party, ndugu ya marehemu. Sasa sisi tuliona vile tuna support Banisa kwa jumla, hata kama pilot box ya mwingine nakuja, sisi tuliagana kusupport Ahmed Malim Hassan kama anapost. Wazee wa komiti wa Gari ambao wamekaa kikao Banasa waliamua na wakasema wamefanya kilia MP yao ambao wamejitolea safari hii ya hii by election ambao wanakuja vile serikali vile IBC ametuanausia. Tumefanya ni anapost yenyewe kwa jina naitwa Muhammad Ahmed Malim Hassan nickname Barre. Kopogore gi mano hatiere weche matimore kaunti ma Uasin Gishu. Ja ohala kendo ja siasa Zedekaya Bundo Tich Kiprop mong'ere ahinya kaka Buzeki owuok ayanga kendo riwore kod duond bura mar UDA. Buzeki moselaro komb gavana ma Uasin Gishu diriyo kendo rem en achiel kuom jogo mosebedo ka kweda ahinya tend William Ruto kod sirikand Kenya Kwanza kuom kinde malach. Riwruok mar Buzeki gi duond bura mar UDA wachore ni en achiel kuom yore mag timo ikruok ne yiero maduong' mano mar higa mar 2027. Na amani. Sasa Mungu tusikie na Wakenya. Tunajua wakati ng'ombe moja imepotea. Ni kauli ambaye tumeifikiria kwa muda na tukasema ya kwamba imefika wakati ili mimi haswa, labda sio wengine wenyu sana, mimi haswa nikiwa Buzeki niweze kujumuika na Kenya ambaye imeonesha ya kwamba imedhibiti msingi ya maendeleo ya kudumu na ambaye inakuja kubadilisha na kuboresha maisha ya Wakenya wote. We don't want to be fence sitters. Tunataka tukuje hapa mahali mageuzi ya uchumi ya Kenya inafanyika. Karibu sana Buzeki. Mimi nakutakia heri na azma yako itakuwa ni azma yetu pia kama UDA. Pale kutawezekana tutashirikiana na sisi tutahakikisha kama vile tunafanya katika maeneo yote ya Kenya. Pale kutakuwa na upinzani, tutahakikisha kutakuwa na nomination free and fair. Mane Angel Jatend Piny mano mar South Sudan kata Sudan ma Milambo Riek Machar odonjone kod ketho mar nek kaachiel kod rocho ratich oganda e pinyno e kinde telo mare. Koloso gi jofwambo, jatend migawo mar chike e pinyno Joseph Geng Akech wacho ni ketho modonjone godo Machar en kaluwore kod dwaro mare mar siro grube mag maundu e pinyno.
Kweth mane siro Machar ne okedo lweny e kinde thuolo mar higni buora kod jatend piny mano ma South Sudan Salva Kiir nyaka e kinde mana jotelo ariyogo ochopo winjruok mano mar nyayo kwe pinyno mano timore higa mar 2018. And aid as a Dominic. So based on evidence, the following charges were prepared under South Sudan laws and applicable international laws. 1. Murder. This is in accordance with Section 206, Penal Code Act 2008, in particular the killing of Major General David Majur, 250 SSPDF soldiers and UN personnel. The other charge is conspiracy and common intention. This is in relation to Section 67 to 69 of the Penal Code Act, coordination with the White Army. The other charge relates to terrorism and terrorism financing, and this is under Section 44 of Anti-Money Laundering and Counter-Terrorism Financing Act. Kopogore gi manyakoram gajuang riwruoge makedo ne ratich oganda Mombasa seo piny owacho ewi nyawo mar kedo gi rochruok mar arita kendo nyiso luoro ni ochumi mapacho ka kidek medo rochore kadipo ni piny owacho biro rem wuok oko motegno mar kedo gi timbe njore kod nek ma oyai. Kane giloso gi jofwambo weche kaunti ma Mombasa, gikoni nek mano mar okil Chalo Mbobu kaachiel kod mano mane en jaod bura mano ma Kasipul Ong'ondo Were. En ranyisi ni wang' dede kata CCTV miketo e apeyni ok kony e gayo masiche makamagi. Mage yor yango jogo ma itudo gi nek makamago. Must refuse the invitation to work with goons. Because once they start working with goons, once they start embracing people of bad character, then those people get emboldened and they feel they can kill anybody and they feel they can terrorize people. We want to see the security situation improving immediately, and it is not a request, it is a demand. Na ikiwa wale wamepewa majukumu ya kusimamia usalama wameshindwa na hiyo kazi, kindly Murkomen, IG Kanja, step aside and allow other people to come in who will do the job as Kenyans want. Tunataka protection kama wa Kenya, tunataka security, tunataka safety yetu na tunataka nchi yetu hiyo na usalama. Ma investors wenyewe watakimbia. Sasa hii nchi itakuwa ngumu, masuala ya uchumi na vile tuna struggle, maisha yanakuwa magumu zaidi na serikali iko ambayo fight protect. Investments zote hizo tunazozifanya ndani ya Kenya, nani atakayezitumia? Majumba yote yanayojengwa, sekta zote hizo, utalii, mtalii gani atasikia usalama umezorota ndani ya Kenya alafu aipendelee Kenya aje kuzuru Kenya? By now Kenya should be working. The infrastructure should be helping us to identify who these criminals are. By allowing these CCTV footages not to work is to allow criminality to continue. Koke weche matimore kaunti ma Mombasa nyakwarom gajuang hatiri nyake weche matimore kaunti ma Machakos. Machno muoche skunde nyiri ma Mumbuni mayudore e kaunti ma Machakos mocho wango gige jopuonjre kod kuondegi mag nindo. Majno nochakore kar sa 12 mano mar odhiambo mar Chieng' Ang'wen mowango moheo otendni 15 mag jopuonjre. Jopuonjre adek manyoyudo hinyruok e kindego nyoringo godo e kar od thieth mano ma Machakos level 5. Kama giyude thieth ka itemo fweny gima ne nyalo bedo ni okelo mach ma bende nomuoche skul makamano. The damage was not that much na students hawakuchomeka. Kitu yenye imehappen ni that wamepatwa na tension kidogo na wakakimbizwa hospitali na sasa wanaendelea kushughulikiwa. Nimekuja hapa nimepigiwa simu na sister yangu akaniambia Mumbuni gas imechomeka. Na mimi nikatoka kwa haraka juu ako na mtoto hapo nikaangalie. Nikafika shule nikapata kwa gate kumejaa watu wengi, wazazi. Tulikuwa tunanyimwa kuingia. Lakini mimi nimeng'ang'ana mpaka nikaingia. Ndani nikaenda nikakuta watoto wamefade, wamelalishwa huko chini, akiendelea kusaidiwa na walimu. Na wenye walikuwa serious watoto watatu tumewaleta hospitali. Sasa hii tuko hapa level 5 hospital. Wanaendelea kusaidiwa. Watoto walikuwa nje na kulikuwa na mamzima moto. So county commissioner, OCS wote walikuwa wakadress wazazi kama hakuna injury ilikuwa hapo, ni vile just minor injuries na ni watoto watatu tu wameletwa kwa hospitali
na ndo wanashughulikiwa. Kwa uke county manuma machako satire county ma Migori. Laboratory makonyo e chiwo nonro mag gwenge mautingo gik maitimo ilope mabende gidhongere dendo kaka Geospatial Information Management System. Magedo mare osir kod riwruok mar Food and Agricultural Organization kata FAO. Kautenre kod riwruok mar pinje jorachere mabende ong'ere kaka European Union. Ochako tich ayanga e county ma Migori. Jafamara George Juma nigi ler mathoth kowuok e county ma Migori. Laboratory machiwo nondogo mag gwenge mabende ong'ere kaka Geospatial Information Management System magedo mare omonjo mene maro milion 20 mano yawa yanga kod jalup gavana ma Migori Joseph Mairi igeno ne dhi kelo dongruok e sectors mathoth ma oting'o thieth, pur, kedo komidhichego mag apoya kod mamoko. We have already given out here the support that is about 20 million. We are adding, on the request of the county, 2 more stations to Migori County. And once that is in place, which already we have agreed on, we are going to the next stage, which already we have started, which is to build the capacity of the county. This project has a huge potential, one in resource management, a second and also service provision. Because as we have discussed, we are going to expand this project to where that is going to help us manage our health facilities. When it goes to agricultural, so far we have mapped the farmers, the land they occupy, and what they are doing in the field. Mairi wacho ni kuom ranyisi ka okalo kuom laboratory ni saniot mondo ging'e kwan jotuo osiptende duto e county ma Migori chieng' ka odiechieng' ng'eyo ka yath nitiere kod mamoko e sekono mar thieth. So far we have mapped the location and the capacities of our health facilities. But we want to go now where we'll be getting real-time data from our facilities, for example, in terms of drug dispensing to the patients, the number of patients. Ka okalo kuom laboratory ni igeno ni nondo mag midhieche mag apoya to ahinya piyo ula ma osebedo kadao jigwengo mag Nyatike bende dhi yudore wang' sa mondo koro kony oganda kaachiel kod piny owacho iketo ikruok makare. And especially now we are going to link this GIS lab with the climatic weather conditions so that it helps us. When it is rainy season, we know these areas we are targeting, these areas are prone to flooding. Then how can we advise our farmers to the safe places where they can be at the particular moment? So it's going to help us manage that. Hamisi Mumati Okorogno, mar Food and Agricultural Organization kata FAO wach ni keto laboratory ni e county ma Migori kod counties moko duto e piny Kenya mondo koro kony e jiwo wechego mag pur kod mamoko. Partnering with the European Union, we embarked on a journey to digitize the agriculture and rural development sector in Kenya. Through this particular project, which is the land governance, our focus is on those factors that really don't free up land, which is a factor of production, so that it's available and made production of in the best way we can. Mwacho ne gisechiwo tiegruok kendo gidhi nyime kod medo chiwo tiegruok ne jotije mag counties mondo gibed kod lony mowinjore ma ginyalo tiyo godo e tayo laboratory ni. So one area of ensuring sustainability is that you have qualified personnel that are going to deal with this particular facility. And I can see that trajectory is very well clearly defined here in Migori County. The second area will be on this equipment as they've been given. And you can see they are being, they are in a very good protected space. So that means they will continue. But then the county, and which I know they will do, have to really come up and match Subway by making sure they institutionalize the management of the GIS laboratory. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakorongo jongi report mano mar George Juma bende makelo wa yweyo mokwongo dakika na paga biro tok sa abirio mano mar odiochieng' asuma ne moko kuom ote misebedo kioro par ni la inyalo oronwa ote hila mago te machok karede ka uchiel nono mbui mago ganda Nyakorongo Jwang binyalo oronwa ote makamano wantiere live mbui mar Facebook, YouTube kanyakla kod mano mar X wi bende kik wil gi Citizen Digital. Alan Spata iwacho ni eno chenro makare mar migago kintiere Suna East County mano ma Migori. Brighton Davis iwacho ni chenro choponi makare kintiere County mano ma Kisii. Onyango wuod nyago par imbe ni chiwo pachi kanyo kotendre kod wach mabende Murkomen nowacho County mano ma Kisii kotendre kod wach mar nyayo arita.
Kopore mana Mosumbago iwacho ni ntiere gwenge mag Athi River weche manyien choponu e yo makare. Dominic intiere gwenge mag Suba South County mano ma Homa Bay. Asoma ne moko kowuok e mbui marwa mano mar YouTube ano kamoko kuomo bende oro ote kaindi. Nicholas Amoi iwacho ni Ramogi TV ler kendo intiere gwenge mag Nairobi. Moso iwacho ni Wambus ni mama nika intiere dala mano ma Urire he county ma Migori. Wycliffe Omondi iwacho ni Ramogi TV ler intiere Kimira. Valentine Achar hinbedo iwacho ni Ramogi TV winjore maler kintiere gwenge magomaga Mombasa. Nakoronga juanga yiena mar munaka yo matina pod wan tiere koda weche mathoth manyien mabende waikuno. Isayudo nyodo nikelo nyako chia jolokore nede lunga lisandi nango nyako chia mimi yere konge jalo sigo kachandi gimon nyako chia utemo katano. Dhako muol kadonjo, matiende ni, bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Jalno mohero dongruok ne ngima makiny para ne pap midhialo e Jo-Kenya mosetelo nyime e neno ni opidh yiende kendo rit bunge. Jogo matimo gigo mowinjore ne bedo gi alwora maber e higni mabiro. Mae momiyo wakelo mich mar Africa Champion of Trees Act Awards ma en chenro mokel kod Kenya Forest Service kod Blue Focus Africa Initiative. Kidienje aboro joloch 12 kod jaloch maduong' achiel ma japidh yien e pachoka. Nitiere omenda miloyo maromo $5,000,000, sigana matut mar jaloch kod mich moko mathoth. Ndikri kochakore tarik 1 dwe mar 9 nyaka tarik 30 dwe mar 9 higani endi kokalo e actawards.org. Ajay magitang'o? Nyasacha ka piny ok nyal rum mapiyo, kara orna nera mar Rajiv mondo resa. Nyasacha ng'eni biro timo kamae. Winja maber. Koro sani ok abi winji. Ka sa 4 ochopo ka in pok idonjo kae, ok abi winjo wachni kendo. Nitie ng'at mok dwar ne nyathini ber. Nitie ok bi bedo gi mor. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use My Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Na korongo juanga dakika en 22 tok saa 7 mar odiechieng' machiegni wadhi nyime gi weche mago manyien mago mag migago. Familia moro e gweng' ma Kehancha e sub county ma Kuria West manyo ratiro ne wuodgi ma jahigni 25 mano chwo kod pala monegi otieno mar mano chieng' tarik 9 mano mar dweni e gwenge mag Kehancha. Happiness Omari wacho ni wuode moyangi kaka Kevin Boke ne onegi kar saa 1 ma midhiambo e kinde mano riko wuok oko mar dalage. Boke wacho ni jogo manonego wuode poko yangi kakoro okwayo tenda rita kwe mondo tim nonro. Jodak ma Kehancha bende ywago rochruok mag arita kwe mosebedo ka medore ka bende koro gidwaro mondo tenda arita kwe ojiw chenro mag kachero e seche magotieno. Nikafika nyumbani, nikapiga hodi. Kijana wangu ndo alikuja, Kevin akakuja akanifungulia. Baada ya kunifungulia nikaingia ndani, baadaye alirudi akachukua viatu akavaa. Baada ya kuvaa viatu mimi nikiwa ndo naenda tiniingia kwa bedroom yangu niweke vitu ambavyo nilikuwa navyo. Alikuwa ametoka nje muda si mrefu sana, alikuwa ametoka getini. Baada ya kufika kwa geti hapo nikasikia nduru kwenda juu.
Nilipotoka nje nikamulika na tochi, sikuona kitu chochote. Karudi, nilikuwa nimekimbia bila viatu tena. Karudi nikachukua viatu, nikatoka nje nikiwa nimeshikilia panga na viatu. Kumulika sikumuona, kumbe alikuwa tu hapo kwa njia na sikuona. Nikakimbia, nikaenda upande huu mwingine, nikakutana na wasichana wawili. Wakaniambia, mama rudi mama, usiende, kuna mtu ameuawa. Na Kevin alikuwa amepiga nduru. Hatuwezi elewa sana kiundani kwa sababu kijana tunasikia kwamba wakati mama yake aliingia, yeye ndiye alimfungulia gate, na baadaye hatujajua kwa nini alitoka na ni sababu ipi ilimfanya akatoka. Ndio kama hivi wakati mwingine vinavyokuwa vimetokea, kama kuna hali ya upelelezi ambao upelelezi ukifanyika kwa njia nyingine moja ama mbili, wahusika watakapokuwa labda wamepatikana, tungependa tuwachukuliwe tu hatua. This is not the first case we are losing a youth in Kehancha. It's been recurrent. So my call to the government is that waangalie sana usalama wa vijana. Kopogre gi manya korom gajwang johala mause batapaya maduong makisumo ko chomo Luanda koro ywago lala tok duola marango kendo kunga peini Kenha chako muko kuonde ohala mawachore nintire kuonde ma apaya huwinjore chopie kotelegi kod jagoro mar rog jo ohala e gwenge ma Luanda Rafael Boywa giseo jotendegi kuom rem chiwo ote mar chenro mar mukono mar ni mano dhi konyo gengo lala. Ywak jo ohala go en ni chenro makamano koro orocho yorgi mar yuto kendo gidwaro mondo mitende kaunti ma Vihiga oyudnegi kanyo maginyalo time ohala e kinde ma chenro mar muko dhi nyime. Lakini wakati ambapo rais wetu mtukufu William Ruto alikuja na kubomoa soko, akasema anataka kujenga, na wakasema pamoja na MP wetu kwamba tujishikilia kwa barabara kama wanajenga soko. Tuna huzuni kwa sababu kaunti haijapata shamba mahali pa kupeleka watu na watu wanatolewa kwa barabara. Na naona nikana kwamba serikali haijali wafanyabiashara, kwa sababu ni juzi tu wafanyabiashara wametolewa ndani ya soko wakapelekwa sehemu mbalimbali katika huu mji, wengine wetu tukiwa katika hii highway. Kwa hivyo soko bado halijaisha na watu wa Kenya wanatuambia tukaweze kutoka katika barabara. Sasa sijui tuende tufanyie wapi biashara kwa sababu wanaendelea hata kubomoa na culverts ambazo zinaingiza wafanyabiashara wateja kwenye maduka zao, ambapo kivyangu mimi naona hiyo sio haki. Kwa hivyo mimi ningeomba hii harakati zingesitishwa kwanza, ili wakati soko la Luanda litakuwa limeisha, watu wote wahamishwe kwenye hiyo gorofa, alafu waendelee na harakati zao za kubomoa vibanda ambazo zimeegezwa kwenye barabara. Sekta mar pur ochako timo ikruok makare ne lokruoge mopogore opogore sekta no. Matok jokanyo e kembe mopogore opogore chopo winjruok mar tiyo kanyachiel gi kuonde tiegruok mar konyo chwalo sekta no nyime. E kinde romo manobagi e boma ma Meru, jokanyogo noyie tiyo gi chenro mar TVET mar konyo rawere yudo lony kod tiegruok. Gino migeno ni bende biro konyo chiwo thuolo mag tich ne jopuonjre. Will enable the youth from these counties to join the TVET institutions, and as a result of that also join the industry for training, and eventually, they will have a better scope of training which will facilitate their quick engagement in the labor market. This dual training will become passionate about agriculture, and that will make sure that, agriculture will have better productivity, better continuity, quality products. Trainees who are being trained in the TVET, sometimes when they come into our industry, some don't have the skills, also the knowledge, and also the attitude they have. So I know from now they will be having those skills, knowledge, and also the attitude will be positive to the industry. We are trying to pitch slots. We have invited all the industries so that they can give us the slots that they can be able to give to our institutions.
one of the biggest advantages of this method is that we are going to address the issues of quality and the issues of relevance when it comes to skills training. Nyakorongo jong duond bura mar ODM mochano bago chenro mano mar welo motelo ne yiero ma adundo e kidi tarik 24 nyaka tarik 27 mano mar dwene. Mae en kaluwore kod jakom maraput mochung' ne yiero e ODM Emilia Witi gi jatatije mano duoro ong'wen mowacho ni welogo ibiro bagi e yo mahuyanga. Weche mabende ne osir lwedo kod jakom mar ODM Mikai Gladys Wanga. Mano lero ni ODM biro keto jochung' kuonde duto mantiere yiero ma adundo. Ne gilero magi e kinde mane ODM chiwo tiko manyalodia ne jochung' moko mane onge jogo maloro kodgi otiko e kar chung' od bura mage. I want to assure the candidates that we will walk this journey to the election together. I also want to thank very much the National Elections Coordinating Committee led by Madam Awita. We believe in you. We know that you are capable so far. You have done a very, very good job. And for the candidates and for the constituencies and wards where we are going to be conducting nominations, I think Madam Chair will be giving that assurance that we will have very, very credible, free and fair nominations. For the remaining seats where there is more than one aspirant, I want to assure you that the party primaries will be conducted between September 24th and 27th, 2025. The NEC is fully prepared and will ensure that the exercise is free, fair, transparent and credible. We are in ODM and our party is ODM. And it remains so now and forever. And we will support ODM candidates in this election. We will campaign for them. I know the political environment that exists now is called broad-based. But that does not affect political parties. Every political party is entitled to fight for its seat. But broadly, we have also, at constituency level, we have agreed that where ODM is the strongest, ODM will field their candidates. Where the previous holder of the office is ODM candidate, ODM will field the candidate. For example, in Kasipul, Ogunja, Magarini, those are ODM areas. Hignadek nyaka ne jatend piny William Ruto kautelo mapacho kae. Moko kuom jodak ma Homa Bay onyiso mor margi gi chenro mar gero ute manego gi yote pachoka kokalo e chenro mar boma yangu manyaka sani chiwo thuolo ne jo Kenya mar bedo weg udi. Bero yuto margi kaachiel gi chuogo thuolo mago mag tije. Kata kamano oganda moko wacho ni ewi ber nitiere midhiero makagi kacha mowinjore piny owacho ketie mar mondo mi orang obed makare. Millicent Adhiambo giler mathoth. Enigni adek nyaka ne jatend piny William Ruto kautelo kendo achiel kuom mise mage ne en chako chenro mar gero udi manengo gi yot masani dhi nyime e moko kuom gwenge karanyisi en kaunti ma Homa Bay. To bende chenro ni oseloko ngima oganda e alwora ma Homa Bay. E limbe marwa mar luwo chenro ni e kaunti ma Homa Bay, moko kuom jodak koro yango ni sani gi yudo udi marang'iny gi ni malo kendo nigi pi maler, teko stima kod arita kwe makare e yo mayot. Bende oganda mathoth mayande odeso ute sani gin weg ute ka gitiyo gi chenro mar chudo mos. Sani ayudo ot. Odni omiye thuolo mar chule e yo ma flexible. Aketo deposit mar atamalo 10 kendo ido ni achulo ot kadake iye achulo rent but anyiewe e yor rent. Nyicha kane adake ot mar pango ne achula rent lakini ot nok mara. Sani to odni koro mara. Utegi onge odiochieng' moro amora mane pi oselal, pi nitiere throughout, electricity system ber kendo nyaka nitiere compound maber ma parking ber kendo nyaka nitiere kuonde ma bende ng'ato nyalo wuok oko oywe kata balcon, nitiere space maber kendo kata e compound nyaka nitiere kama nyithindo bende nyalo tugo. Chenro ni bende gilero ni chuogo nyaka thuolo mag tije kod ohala ne oganda mathoth e kaunti no. Sama no chak program ni no ken mana gedo kende.
nokelo tije. An achiel kuom joma nomiyo tije. Nikech nabiro gi tuktuga mar chiemo. Tauso ne joma ne nitiere ka. Kendo mano nomiya yor yuto. Sani biro mar gini kane bende okelo yuto ne joma moko. Sani ka obedo koro kamidwa chakuse. Kendo koro yudo ni ohala dhi ngirore kendo bedo ka. Takamano moko kuom oganda to pod yuago midhiero madwarore e utegi moting'o nok mag kuonde yweyo, onge mag kuonde moyo lewni, yore tudruok manyap kod chike matek mamono gi dak mayom e yo makare. En mana kar hanging line ema pok ne oger, lakini wang'e ni sirikal wa osewinjo mano kendo gibiro duogo mapiyo mondo gilosnwa hanging line wayud kama wanyalo moye lewni. Kendo gimachielo kendo wadwa ni jogo manigi family, nyithindo matindo manika, sirikal olosnegi kamoro matin kata playground kama ginyalo yude kinde kendo ginyalo tugo. Na vitu tuliwekewa siji ni network, ni aerials hapo juu. Inaleta shida kidogo. Kendo gimatimre, masharti mai imekuwa ngumu sana kidogo. Sasa tulikuwa tunaomba kama inawezekana, watupunguzie hata wakuje kwa ground, watusikie vitu wenye tunapitia. Ewi mano, kata kamano, gijiwo oganda jo Kenya duto mondo ndikre e chenro mar boma yangu mondo giyud thuolo mar bedo weg udi machulo yot e nengo moyweyo kata obedo ni ng'ato onge yuto mongirore. Sani nitiere project machakore ka phase 2. Made uduto te udhiyo nikech an natime through eCitizen. Adhi e boma yangu, ayaw account, ajaso form mane nitiere kanyo, to sakano osewinjore, to nobiro momiya ot. Ute gi ng'ata teka ni yuto ni iyudo gimoro matin, to sirikal oketogi e kategori mopogore opogore ma ng'ato ka ng'ato nyalo yudo ode. Ni utegi kitieko chulogi to odni biro dong' kendo obedo mari. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Nyakwar mgajonko pogro gi mano bende hami weche mamoko mago motenre kod arita kwe. Obila e boma ma Narok omako achije 4 ma iseyo koda kuo mano mag mwandu mag ot kowuok kuom jodak mag kaunti no. Jalup komanda mar obila ma Narok Nicholas Kipkorir wacho ni achije go nomaki tok jopiny chiwo ng'ur magi kaluwore gi medruok mag kuo mag mwandu moriwo wang' jowi ma achije go osebedo ka uso e nengo mogonyore. Obila nomako achije go kendo noyudgi kod mwandu mopogore mag kuo. Achiel kuom jal mane okwala e ode onyiso mor tok fwenyo mwanduge ma bende ne okwala. In the morning, our officers received information from members of the public that there were some suspects who were selling a TV at a troy price. They alerted our officers who responded swiftly, moved to the site, and arrested 2 suspects being in possession of the TV. The 2 suspects who were arrested led our officers to their residence, and on arrival, so many other items were discovered in that house. One of them was a neon mobile phone, a complete broadcast, assorted items, among them 1 MacBook laptop, among other items. Who were arrested were taken to their places of residence. We managed to arrest other suspects from their place of residence. As we speak, we have got 4 suspects in custody who are leading us with more information. Nyakwar mgajuang mana kaka juma ka juma wakilo ni chenro mar gin kanye udichi makawuono wakilo ni sigana mar Tom Odongo sebedo kata yore riwruok mar oganda Luo e bwo riwruok mar duond Luo makongeni kuom thuolo malach. Ne osidhe kaka ogai mar jodong Luo bade ma Nairobi. Jacha chenro ni Walter Nyambaga miyo mbaka. Kar jot mamako ngeni Nairobi wamolo mar menyo chal mar ngima makoni ahinya ne jok mane otiyo e kembi mopogore opogore kendo wayudo rwak
mondo wachak mbaka kod Tom Odongo masani omako wirwath mar payo duond piny Luo mamako ngeni. Tom Odongo en ng'a to nonyuole kure to somo kanye? Tom Odongo ni en wuod Kano, Kamagaga, Ombei, Wasiese. Tom Odongo nyuol higa mar 74, osome gwenge primary atime gwengwa Wagai primary, secondary atimo Ombei secondary. Kawuok kanyo tadhi timo course mana timo mar loso mtoka. Odongo notemo nyaka somo rieko e pinje ma oko. Kawuok kanyo tadhi e dala mar South Africa. Kadhi kanyo nadhi tich, to ka giyudo ni ojusi man go tin, gigola kanyo gitera Japan, Mitsubishi Motors Corporation Japan. Mano kura chaku kanyo podi puonja tich. Kawuok Kenya kadhi South Africa tadhi nadhi tich. To ka chopo South Africa tayudo kama sinde magin godo onge korwa koni. Ko nochuno gi magitera mondo adhi asom masin magitiyo go. Magitera e dala mar Japan, Mitsubishi Motor Corporation. Kawuok kanyo aduogo Botswana. Tiyo matin South Africa to bosses ga ogola kanyo tera Botswana mondo kenda puonj jok mana yudo kono kiteko mana godo Japan. Kora japuonj. Ka akuro achaka dhi e dala mar Zimbabwe. Awuok Zimbabwe kendo gichak gitera Egypt. Koro asewuotho kabisa e weche mag tija mar loso geche, panel beating and spray painting. Ma kama wuoye kodi ni asewuotho e pinje 11. Nochako tije mag menyo kendo yuto. Ngima kama dake kidogo mang'eny en Botswana, dala mar Gaborone. To jo Botswana ka ngima gi opogore kodwa. Gin gihero soft life. Koro ne miyo wan foreigners advantage. Giluoro tije matek. Omiyo ne kono ne watiye kendo ne girwako wa saidi. To kichaki donjo South Africa ok oherowa kaka oganda ma Kenya. Kenya giwacho ni mayo gi tije. Koro kanyo to ne wabede gi sida kidogo. Ma South Africa king'iyo gi kuonde ma wuothe gi te. Zimbabwe bende gin very advanced lakini koro pes gi to thin. Kaduogo Kenya ka, kana wuok Kenya ka ne antiere gi kama ne watiye workshop mane wariwore. Kana dhi oko. Koro kaduogo to kendo kanye mana chake go. Ma en Sauri Moyo wa YMCA kai. Okoni nochako tudore kod oganda Luo e boma ma Nairobi to kod pinje mamoko kendo nomiye thuolo mar chako gudo wi oganda kanyakla. Tudruok na gi oganda ni to chaka e thin. Kanyo be ka wachako tich to ane mane jatelo mane jatendwa oketa na tel ne joma wasomo godo gite. Kanisa ka endi adonjo kan youth. To ruaka mane ane chairman mar youth. Kindan majaka na nyathi to ane makendo bedo chairman mar jodonge kanisa. Kaduogo Kenya. To aduogo koro achako atiyo tije gago. Adonjo dala mar Makongeni ka. Makongeni ka kadonje tayudo ka onge bura moro madhi mbele. To ne adonjo tadonje Gor Mahia. Koro achako gi chama mar Gor Mahia Makongeni. Ma loso bura maduong' ahinya e Makongeni ka mar jogor. Kosepong' to pogore mobedo gi branches 5. Koro e branches go lweny bende bete maho mag joluogi. Ma giduogo gi gore ma buche go okethore. Ma modong' gin mana ma koro survive. To noyudo ka wan bende wan gi paro mar loso gimiluongo ni Luo Elda ma Nairobi. To nikech ne waneno ka gimoro timore to Luo Elda ineno ka gia Mombasa to gikadho akadha. To ineno jo Mombasa nodhi mwalo to jo Nairobi gi. Koro jo Nairobi ne gin gi gimoro miluongo ni kolea. Koro kolea ne ochoko jodongo mang'eny kabisa e Nairobi ka mane wadonje. To kang'eyo gima timore kuom ng'ama iluongo ni Jaluo. Kit ng'ama iluongo ni Jaluo ni loso gimoro sama lose to lose gimor kabisa. To kochopo e diere kanyo to koro gipogore. To ere tudruok mare kod oganda Luo mane gikone nochako duond oganda Luo Makongeni. Gima osekonya kata maneno ka osemiya teko mar riwo ji. Kipenjo historia marwa kaka wachako giwa gimochopo kama chope. Ibiro nini gijochamoga matumbo, jodongo ne chamoga matumbo. Matumbo ni mani kelwaga pamoja. Koro jiko winjo ni nitiere kona michame matumbo.
to ji biro. Koro biro ni mwachake gor kendo makoro kelo bura moro ma wachako mosebedo maduong' kabisa sani mapani ni bura maduong' ei Kenya ka moriwo oganda Luo miluongo ni duond Luo. Duond Luo ni matumbo ni mani koro kele. Wabet piny wacho ni jokama. Wabet Nairobi ka to waonge gi bura mopogore gi gor ma bende en mana mar pako gor. To jo wathagre kabisa ka endi ka wayudo liete. Ere kaka wanyalo bedo kuri girwa ni matumbo ni waloke obed gimoro. To ne wayiere ma wachako bura maniluongo ni duond Luo Makongeni. Wachake dho hall mbele kachacha. Bura ni odongore ma wabet ni wasolo liel kaka wat otho to bang' wiga ariyo to wating'o watero. Bura ni odhi muchopo kama koro umbe lach. To buche Luo wasechandre gi buche mamoko no succeed mitero go ji dala kata mitimo wan no ko bed gi maiti ka. Ywaruok ma ji dwaro telo kitelo to kama be dwaro kinyo omayo tel ni gina osekethonwa mang'eny. Manyo gik to nywariwa moro ka ni Kolea. Kolea ni nywa sechoke pesa manje dwa ng'iewo bas manitie pesa ma deposit ma bas manoromo ma bas bende noseket piny. Gin ang'o gini ma duond Luo ma Makongeni timo Nairobi? Duond Luo Makongeni wasepuonjo nyithindo. Moko gole primary motero mutieko klas 12. Wasekonyore e yore mag tije nikech e buchwa kanyo wan gi ji mopogore opogore. Koro kanyo bende wakwayo ga jowa ni ng'at moyudo kibarua to lando ma tich be oseyudore e duond Luo. Asudo ber mang'eny ma kendo we are so happy ne berno. En ber mosekonyowa mano kwang'en manyudo ber ma kama wachoko maber kendo mana pesa maber cho mamiyo wakonyo ng'ama olalno kata family mare moweyo. Wan gi nyithindo bende mwapuonjo ma nyithindo nagi samoro ma school fee otam. To gin midhiero mage kale kaka oganda. Riwo oganda Luo to osebedo mayot, lakini Nyasaye be nigi ng'uono mare momiyi. Challenges to ng'eny nikech iyudo ka samoro kata ka en wach liel nitiere mier mwadhiye ma kikia kata ka en dala to gin joluo. Nitiere kuond moko mabe wadhiye to wayudo ka chike pek ma kaka wakony tamowa. Alafu oganda Luo ni bende tije tek koro ena ni an gasebedo gi jodongo man kago maseche ma weche tek tadhi awuoyo kodgi ma gino oseketowa nyaka koro maikwa mar 5. Nitie jok moseriemba kabisa mwacho ni to kubede giwagi un wuoguru tidwa ken nyare to siepne mono kone ne odak ndhiwa to kono maka migi ni nyari ok nyal nyom me boma kale bi ami kala na dala na ko chal dala ni chiuna na onge dala iwinja ine mako iwuon dala mondo ng'eno ken nyari e dala tene mano iumo wadu ken maboma dwadage to nitie nyiri moro neno kwa kendo nyasa kwa moro ka wuon gi me nokwame government kwata ka to nyake ma ji owinjore go ni en odhi dala wuon gi nowinjo sekende dala ka wuon gi dwa ni oluwe to timenade luwe. To ere kaka otayo kendo tudo oganda manie bwo duond piny Luo? Kamoro amora duond Luo ni to koro mako piny te. Duond Luo welfare adhi biro ni wach mar ogai. Duond Luo welfare ni omako piny te nyaka Siaya, nyaka Homa Bay, nyaka Kisumu. Wan gi members te nyaka Loka. To seche ma wach moro biro ma tek nikech weche to biro na matek tamanyo jodongo an kodgi. Ka Tombuya nonindo to ne chal gima warumo nikech nen gi mbi makata wuonwa maniluongo ne Odinga mbi mare ne nitie but nyathini ne nigi mbi mamalo nikech ne noriwo oganda. Koro ne chuny dhano maka nonindo to wacho ni koro nyithindwa tho rumo maka Sembo nyoro tho, Ondiek Chilo nyoro tho, koro nyithindwa girumo. Koro waneno ka gima koro ne lit nodonjonwa mane wakelo dhawo nochakore gi Kibira to noyudo kapok wabedo nopok waikore maber ni kata lweny nyalo bet ga to jogi to noseikore. Koro ne gisando jowa mani terowa mana Nyangere ru kanye ng'adwa ng'ada gi pala pap oseteri Nyangore monegi mana kanyo but jaluo kata ng'ama jachir
kanochopo sama koro itere koro idhi lemne ne en wach matek ahinya. Joluo nodhi kanyo kar rombe kanye kama lweny nochakore kama mama moro nogolo wuoche mochwadogo ker mar piny. Bas koro kanye kama jaluo nochake lweny, ne lweny manonindo Alwala. Nwadonjo gi dirisa, wakungo loro dhot kikiful to wadonjo gi dirisa to wanindo. Kech kadipo ni donje kine ei ot kanyo to gituro to ginegi. Koro mae momiyo nwabedo gi luoro machalo kamano. Bende okoni ne osidhe kakogae mar jodong luo bade ma Nairobi. Bedo na ogai ne buchwa ni kano osebedo maber. Koro wan dhano makoro hinga 2,000. Koro gini kaka nasebiro kode kama endi wakonyore gi yawa. Emuchopo kama koro obedo maduong' makoro simbe igona kipenja penj. Temambe koro aneno ni gini koro bende onego atude gi Luo Council of Elders. Jodongo wa ma joluo mondo watenre go kaluwore gi penjo moko mane biro na e welfare ka ma ok nanyal duoko maduono wan nyaka koro wamanj jodongo. Mane akawo patika ka wan gi Otianga Wuodrongo mwadhi ka jaduong' ker marwa mwaluoro Odong Iranda. Koro awuoyo kode mwang'ise ni wadwa ni bi Nairobi buchwa ni mondo bine irwakwa wan bende wadonji ang'owa el piny Luo ma bet gi jowa piny mwawuoyo mwapango chenro mar rwako jodongo te ofisno te Nairobi ka. Narwako gi kaka jakom mar welfare to gibiro sidha ka giyudo ka chenro na ler ke gisetimo uchunguzi ma giyudo ni burano ber. Koro giwacho ni gibiro sidha kaka koro gai mar Nairobi katie bwo jaduong' ker Odong Iranda. To en kod ote mane ne oganda. Gima duong' mantiere ka en riwruok kaka oganda Luo ma sama wuoye kodi ni wantiere gi chairman mag constituencies 20 Nairobi 17 to wamedo Kajiado magi mineno kanyo magero no. Mano ofis maduong' mariwo Nairobi te. En ofis modagero maber to man bathe mineno maneno mapod rarachani to wada kete gi Luo ma nyithindo wabiro puonje Luo kitwa gi timbewa watonga wan kidwa waloloso kata wadwa keto gik moko ma ka gibiro gineno ni adita nitiere nitede kuon chon. Koro gichako ng'eyo kaka kama ji noaye. Jomatindo gi to wita kabisa. To nikech nwa intermarry gi joluo koro thoth ji nowito. Kora moge erokamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko. Jata chenro mari kuom thuni duto ne en Walter Nyambaga wuod Koweru. Thon ka ji dhi kendo ka ji duogo. Oriti masani. Nyakwarango jong mano siganda Tom Odongo adwaro mar mon wako yo matinde ka duogo ta duogi weche mago mag tuke. Turquoise waters whisper calm, coral reefs sparkle in the sun, and every sunset feels like a private show. In Malindi and Watamu, escape the rush and connect with your partner, your friends, or with yourself. Discover coastal trails, dive into crystal clear waters, or simply unwind as the ocean hums softly in the background. From only 36,100 shillings for 3 nights via SGR, your hideaway is closer than you think. Book today and pay in comfort with Lipa Pole Pole. Visit vutravel.com or call 0703 254 254. VU Travel. Dream, explore, discover. Icha gweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. My skin is my identity, my strength. It's unique and deserves care made specially for me. Nivea Radiant and Beauty Even Glow, enriched with 95% pure vitamin C and Pro Extract for visibly radiant and even-toned skin in just 2 weeks. Nivea Radiant and Beauty Even Glow. Skin is for celebrating my shade of beautiful. Nivea.
Ma en 111. Chenro makelo nung'eyo madier mar joluo. Nitie chik manam machon mondo ne ondhie kaniketo gimo miluongo ni migongo. Wawuotho e alwora mar joluo ka waromo gi ji mopogore opogore. Wafwenyo adiera mabuogo ji. Ndalo be gimoro ne muchari ni bende ne pod onge. Ne onge dia. Iolo ni mana ng'owa kuoyo miketie. Kowuok e timbewa nyaka e ngima mapile, e ngima ma ok ong'ere. En gima nigi mwandu. En luo nyaka e chunye. 111 Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno kod James Rabala. Mana e Ramogi TV. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Ndekorongo jonka moro mintiere machiegni e mesa mar weche tuke. Team Kenya, jotugo manyiri ma hikgi nitiere piny mar 20, Rising Starlets, dhi nyime gi timo ikruok margi motelo ne tuke mag manyo otiko mago mag tuke mag pinje mangima mar higa mar 2026. Timno ma itayo gi kocha Jacqueline Juma biro rakore gi tim mar Ethiopia e tielo mar 2. Piny mar Ethiopia gi pachoka ka jaloch biro goyo okang' mano mar donjo e round machielo. Tielo mokwongo ibiro tugi e kind chieng' tarik 19 nyaka chieng' tarik 21 mano mar dweni e piny mano mar Ethiopia, ka alap mano mar Nyayo biro bago tielo mar 2 e kind chieng' tarik 26 gi chieng' tarik 28 dwe mar 9. Kwa wengine so haitakuwa rahisi. Tuliwin pia sisi tunajikaza sana tushinde kama last event tulishinda. Mimi Mudia Camp nasema imekuwa poa. Tulipata watu wameanza na walikuwa wameanza in high tempo na pia sisi tumekuja tukakachap. Kila mtu ana wakad. Kwa sasa hivi wenye tunaanza training tumeanza on a high note juu timu tunaenda kucheza nayo si rahisi na si ngumu. Opponent mwenye atashika tactics vizuri ndo mwenye atapata good results hiyo game. Nekorongo jong dakika hen manadek kapokoromo saa 8 mar odiechieng' gi kanyo bende makelo e giko mar weche mago manyiena mago mag migago. Orito masane ibed kod odiechieng' makare. Nyinga Sharon Ong'ao aweyo ne team mano mar mbak ndalo mabedo studio gi kae. Yudo mo madajre kod kito ohala ma itimo, pesa ma ichako ohala kata capital, hola mar ng'iewo gige ohala kaka nyamburko, omenda mar okumba, hola mar iwuon e kind mamoko. Yudo ber mar omenda ma ichiwo nyaka